ne dakika par kin thuolo mar dakika par ne chal mar piny Kenya okonyal koso losi kuota finols mar odiochieng' ma kawuono. Tim Kenya hoye odiochieng' ma kawuono warakore koda tim mano mar piny Madagascar. Odhiambo mano kar saa 11 ma midhiambo tim Kenya rakore koda Madagascar. Akiani Florence in be diere weche mag adhula gi. Anto ing'eni nyaka koro wasera sera. Koko wanyaka sani jatend migawo mochung' weche mag tuke mano Salim Vuria koro wacho ni capacity mano mar Kasarani bende koro dhi medi ka wuok kwana tamalo nowacho ni nikech mano tugo gi Zambia ne 27,000 sani nomede nyaka 36,000 koro uneno nade wami Kenya di ineno kwa dhi rakore gi Madagascar koso Austin. Adula is the second religion biggest worldwide after beliefs magji either e yor lamo to mokwongo achiwo puoch ne pak ne rawere duto mosebet ka jiwo jotukwa ma Kenya kata jotukwa ma Kenya kama bende keto maino e tugo makamano momiyo wasebedo kod mor e chunywa kaka jo Kenya ma wachope thuolo mar quarter finals. An gima nyalo kwayo ni 90 minutes kogik to wabedi kaka joloch. Either kato bedo mpicha choma mar penalty kata full time ni waloyo. Ka oka wacho ni walogo ndi ariyo kata di ana kwayo ni Kenya hawi maber mondo gilo. Wasebet gi mor kendo iyudo ka miyo joka bende Nyasaye osekonyo gi ng'ato gili milion mwagomba ni. Ni magiloko. Ing'ini magiloso pamach.